Sigo njwer mon. Jabero mako wanga masamiyo ngeto anala e piende. Kendi nene wanga. Koro winja ni kiana ng'oma timore samiyo. Kwa ima Nini laya. Funka! Kwach makwach. MCO nyakasi won nyang manyang. Mato Mamba mamba. Crocodile ma crocodile. Mamba won. Jayalo, chuone pado. Amye stone. Yes, sure. Koro bunge dinadi ka yotu wegina. Bunge ng'e kapok ibiro kata ok wawinj kama fine bunge. Alla koro flash wood madho sidonjo aka chuon nyaka julu. Let naga ng'ato lai piende. Lek no ne timo ga jikita pod dhano dongo. Bana kara nying Makamau ni en ng'ana lai piende. Twara koro winji kaka gino chakre. Ne jabero mako wang'e maka onge to ne laya. Piende. Koro Kamau bukre no lai piende. Taka kan ng'ama duong' gol ga matres. Ng'ama dichuo gol ga matres na. Mano ng'ol to pare no onge dhako bwa. Ng'et matres nyalo top yot nikech ng'ama dichuo tuo na hiri kiki ma ai ting'e mar wich kuot. Wich kuot modhuro. Gima timre. Head swollen. Head swell. Gima timre. Bana yani bana yawa. Bana kara nindo duk mit mna ng'ama nigi dhako ja. Kamau nindo duk to onge dhako to lai pien. Yani gima miyo lai pien. Bana ngaji ngene oparo ga kana gitindo design mno ringo ga ito ngado yawa rita urwadi nayo. Ili irito ga jileku. Rito ga jile. Koro ko kiji panga ionge stopper. Kori ngese cheko tikaso kama mwinjo kagino hati ni jamos. Kori kikaso ya ndu. Lakini wawa mondirite uralayo. Nikoro joka yombiga. Tilayo ga. Bajada ni lai. Ile ko kisaga odundu mar pisaga odhi. Ye gimorachi gago. Nila mitie. Ai kiomo ni chako la ojoka tibuogo.